1.5 months ago. Wadong mane counties kanyo ni moko kuom jod bura mag counties dwaro ni lo rute buche mag counties kaluwore ni budget pok odeo gi e pok mag omenda. MCAs go wacho ni gidwaro mondo migi omenda mag dongruok manyalo konyo gi e tayo chenro mag dongruok ne jopiny manoyiero gi mana kaka imiyo jod bura mamalo. Gidwaro mondo keto kenge mag omenda machalo kaka moket ne jod bura mamalo ka giwacho ni mana kaka jod bura mamalo puodho budget ne piny owacho mamalo e kaka gin bende gi puodho budget mar piny owacho mag counties. There be established a World Development Fund being fully anchored in the law at 40% of the county development budget, and also there be established a county affirmative action fund for the nominated members of county assembly, and number 3, that county assemblies in Kenya be granted the financial autonomy to aid in effective execution of their legislative mandate. And number 4, remuneration and benefit of the members of county assemblies be reviewed considering the percentages in place at the national parliament. Tumeonelea ya kwamba assemblies zifunge mpaka wakati ambapo matakwa ya MCAs yatafuatwa. Sasa tunaona ya kwamba MCAs wamekuwa wakichukuliwa kimzaha. Sisi ndio tunatumika, sisi ndio tuko pale mashinani, sisi ndio tunatumika kupitisha bajeti, sisi ndio tunavet watu, alafu tunafanywa kama ya kwamba si watu. Na kwa hiyo tunasema ya kwamba bunge za plenary zifungwe. Komiti mar Senate